beni jonyuol kalie to mae maje ndalo moko ne wacho be mana ka wan ka nikech ibigowa gi kite to mano bende mitne nwang'iyo godo ni to yudo ka osenyisi ni gi ichiwonu report kodong kata mana gotieno to kiny ubedie meeting kata manu kinyi mutime burano kinyi mitime burano emi imiyo uwe report ni to magi ng'eni gin gik madwaro thuolo mondo mi isom nikech report mar financial report mar school for Aulia ok en gima inyalo kale secretary mar board en principal mar school principal mar school to gigi ochiw gi ka to kidwa penjo ahinya to bedi ineni ka ng'ama dwa go sikul piny ineni ka ng'at ma osechako kelo siasa e sikul koro thuolo kata minyalo godo penjo ni to 1,200,000 ni ma kaka pesa ni notiyo koro penji ni to bende kata mana joma nie board ka nikech gini riwo nyaka board gi jonyuol mamoko ma bende samoro nie gi lony e weche mag omenda gi bende janyuol kalie report mondo ming'ene sikundwa ni to nonwang'o pesa makama nikech Victor gini duoka e kama wacho ka jogo poko nyono na waya chiel kacha ka itatieke sama wawueni jatend migao mar omenda nyocha no wacho ni kaluore gi choko mar sirkal matin to ge omenda manok en adier ne sirkal ok nyal tero 20,000 gi wiye ginyalo mana tero 16 tiyudo ka sama ginyalo mana tero 16 ni to omenda maloyo bilion koro wachni en bilion 2 nikech kama 50 kende ema osetimne emosetimne auditing to nwang'o nyithindo manyawawa 50,000 koro nyisi ni ka wawito maloyo bilion 2 to mani ng'ini poko wuoyo kuom sikunde ma bende nyawawa ma wawacho ka koro nyalo bedo ni wawito kata mana bilion 5 gi wiye koro omenda mikwalo to nitie mak mana no omenda manyalo konyo sikul e maonge mae gima kama dine timre pinje man gi lony to jatend migao mar somo de koro onge afisi bitok ni en notieko kacha to make kowuok kacha cha koro kose make to dhi wacho no omenda ni dhi kanye Victor maliti moloyo en ni sama wawuoyo kodi ni wach ma wacho chien kacha en ni nyithindo mane form 3 idwaro sane gi 150 mar registration mar